Kwakini machiegni nyakura moge jwange chenro makawuono mar Ohala Gi Mwandu. Chenro mamedo koloni kendo mi riekni mopogore opogore kaka inyalo chako kendo tayo ohandi e yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Olot. Nyakura moge jwang. Bende penjori ni nyalo bedo ni chako ohandi to jogo ma indiko kacha ikia kama giwuoke kata lony margi. Maigi umio kawuono watwa kod Lillian Ngala. En jalony e wechego mag ndiko ji tich kata HR. Gin gik mage mondo ging'e kapok indiko ng'ato tich. Jomoko thoro ndiko wedegi ma bende ok rach. To kawuono wawinjane kochopo korka ndiko ji tich kaka Lillian Ngala koro leronwa sani. Ginyinga an Lillian Ngala, an HR professional, matiende ni ajalony e weche mag tije, e weche mag ndiko ji tich, koro mane tia HR professional. Kamano. Apa ni king'iyo joma nitie biashara kata businesses matindo tindo ma waluongo ni SMEs gi. Yudo ka ng'eny gi ogithoro yango weche HR. Yudo ka ng'ato dwa ni ondik kata watne moro, ondik nyathi wae gimoro, nyamin gimoro e tij. Koro yudo ka mondo nyathi mendikono kata ng'ama ikete tijino nikech ok ikawe yo maratiro e yor mar timo kata na interview no. Yudo ko biro konyi tich, but obiro gi mentality mani obiro konyi. Ok obiro tiyo as a professional. Koro gima atemo gawacho en ni kata ka intie mane kiwango mar SME no, obed ni tiji no tin en mana duka, kata duka moro matin kata supermarket moro matin. Kichake yo maler, kichake yo ma keto parameters maber kata iluongo je interviews, kata ka nyathi watino to embe miye nafas matimo interview ming'e to bolonye wechegi. Ka en ng'ama idwa nochung' kata customer service kari kano, idwa ni kata obed ng'ama ochung' e wach sales, ben gi background mar sales go, ben gi background mar customer service, ben gi background mar accounting mida keteno. Ma ng'ama idwa we duka kae the whole day mondo timni accounting, en ng'ama idwa nochung' ni kata weche mag chudo, to bo en gi background matin kata monyalo timo go tijno. Kendo ka wan wadok chien samoro matin nikech wakawo tije mag SMEs go kata ohala matindo tindo go, ni gin mana gik matindo omomiyo koro anyalo kawo ng'ata mondo time. Apa ni ber ko bedo professionals matin mondo eka tije go bende nyalo dhi mbele. Yudo ka founders kata weg tijegi, weg ohala gi, yudo ni ng'ato en ng'ato achiel to doni en mondo omak HR department no, en mondo omak weche mag finance, en mondo omak weche mag sales, gik moko mang'eny te. To ok nyalo ng'ato achiel nikech bende tiegruok nyatiegore gigi te. Nyaki bed yud jomoko ma bende konyi e tije, like joma nigi background kata interest kata somo mar such specific industry. Koro gima timore yudo ka ipenjo maber ni to ja HR ang'o midware company penjo gima chalo kamano. Sama in gi ng'ama ja HR professional e company mari kae, ma ng'ama biro ensure ni ratiro ma jotije ong'i maber. En ema biro ng'e ni environment ma obedo created e company mari kanyo no, ben environment mamiyo ji moral mar tich, en environment mamiyo ji motivation mar tiyo matek kata ji bedo inspired. Koro ma en mana jalony weche HR kata weche jotije. Ma ng'ama nyalo konyi ni pimo temperature kata pimo kaka environment makanyo chalo. Apa ni ma achiegni chopo higni 20 e tich mar HR ni. Koro gima nyalo wacho gi experience marani en ni companies maonge HR professional kata ng'amo nigi tiegruok mar weche ndiko jotije kata weche ng'iyo ratiro mag jotije tich, yudo ka gimoro achiel ma suffer from en weche madhi kata ka labor courts gi, madhi e weche mag matero ji courts gi. Court tiende ni in gi weche ma idhi ni yal gi jotije seche te. To ka in gi ng'ama ma qualified, to yot mondo ong'i kaka be watiyo maber, watiyo gi ratiro ma labor laws man e country mane Kenya kae oyie godo. Koro onge sama yudori makosa ma ng'ato wang' teri e court. Kata kuweru ni koro terminate the contract mane utiyo godo gi ng'ane, wach kata ni en sales officer, koro uweru, ng'ano ok bedhi e court. To kata kodhi e court, onge gimitimo ma nyalo yudi marach e side mar the other side of the law.
ne founders kata weg tije magombo mondo bed gi luasi maber mar tich, magombo bedo gi timo tije gi ohande gi kata biashara gi e yo maler kata e yo mara maber. Aparo nyalo miyo gi jiwo ni kigibed gi luoro mar manyo professionals mondo ti okony gi tije gi, because yes, you will spend, ibiro tiyo gi pesa ma extra mondo yud professionals gi konye tich, but at the end of the day results mibiro yudo olo investment midhi timo ne jok mindiko gi in ohala midhi yudo kata ber midhi neno bang'e dhi loyo investments mitimo mar ndiko ng'ama professional e kambi kae. Inyalo bedo ni okinyal you afford kata okinyal ndiko ja HR professional mabedo kodi full time, but the fact that ni igombo bedo gi services go, nitiere companies miluongo ni consultancy firms gi. Consultancy firms gintiere Kenya ka kendo mang'eny kabisa matimo kata weche HR gi, matimo services mag HR gi. Koro companies gi idhi outsource their services. Tiende ni kidwaro gimoro amora relating to HR matters, gine magi handle ni. Obed payroll, obed leave days, obed anything, obed creating that environment. You have somebody who is guiding you. Obed labor laws. These are the people who will be doing that on your behalf. Koro okni chuno ni akibed gi ng'at ma permanent. Kech also having a permanent employee ma is dealing with the HR matters can also be costly. Nyalo bedo matek nikech kore kichakori, kore kenje biashara machakore. But okonigo beni mano excuse mari ma you cannot access the services of HR consultancy firm. Gintiere kendo mang'eny sana. Koro gine magi guide ging'eni ka indiko ng'ato tich, mshahara monego ng'i in terms of their capabilities, in terms of kata sombgi, so many things. Mae ng'ama di guide kata job descriptions kaka idhi loso. Koro consultancy firms mag HRs ginitiere ma you can outsource the services kuomgi, as opposed to having a full-time employee mabedo kodi e kambi sechete. Then it will be cheaper for you, but at the same time yudo access to services midwaro mar ng'ama konyi ng'iyo weche jotije. Mok ni timo kendi blindly, because where we go wrong en sama da timo gigo kenda mano kusomba, mano gima tiegore an manager biashara. But some outsource those services, then this company outsource firm ni dhi timo ni mago te e weche mag ndiko jotije. Kochakore kaka gidonjo from the time of interviewing all the way to the employee experience, iluongo ni employee experience, mae in between sama gine tich kae, to the time of exit. At the end of the day, they'll have to exit. Onge ng'ama permanent. Kata ng'ama permanent matiyo nyaka until 60 cha. Embe nyaka podo bubuna work. Koro in the process, be all the way from the start to the exit time. These HR consultancy firms should be able to mondo konyi kae, mondo make sure ni in gi HR frameworks, HR systems, HR structures ma are sound enough manyalo kao weche mag jotije go, manyalo teri to the next level e weche mag jotije. Okay.